ma benda neno ka los nitiere gimidwa mede wiye. Koro kadwa medo pacha kanya wacho ne rawera mora madwa chung. If you are ka in rawera e siasa ka onge lal. Kiteme siasa bi rem. Ena plus kuomi. Irem lakini nitie jok mani birogo. Higni abich ma katiba omewani mi thuolo mar neno Sharon cha noyomba. Sharon cha ok tim maber kanye. Ibro bedo gi siso mar temo ng'iyo na tin kom ma Sharon gocha timango. Adwa mi example mar rawera mang'e mose push himself sana. Kane Rasanga donje kom mar gavanani. Nitie wuod chief Ragen miluongo ni David Ragen. David Ragen nokelo ne Rasanga mine. Ne en tij dhi wuoyo gi mine de gi nyiri gi yowuoyi to kelo ne Rasanga. Nokonyo Rasanga kane yiero jok matiyone ne David Ragen ne onge pesa ma odhi larogo kom. Rasanga nokete chief of staff. Chief of staff komiye pesa ni kuma ne Rasanga ok nya dhiye odhi. Owuotho e county mangima ma an kana romo kod Devni nong'e county e lwete. Otiyo matek kendo gichako giduoko Rasanga tam mar 2. Devni ne kokwayo kura sana kano manyo MCA ma Central Alego. Sani jo pinye madwa no bed MP. Makani. Gidwa no bed MP mar Alego Usonga. Kwa were gmano, nitie wuoyi moro mane nitie e mbalariany kamiluongo ni Vince Bondo. En MCA, one of the constituencies Kasipulka. Bondo was just a student leader University of Nairobi, kanotimo chik. To Bondo kane wuok ka, notiyo go platform ma en kodo mar school ka mar siasa. To dok go dala, to nyiso mine. Anasomo, aonge pesa, lakini magma emanya timoni. Dongo yiere. Odak maisha masimple, onge pesa kaka MCA sigo makoro rowere kikwacho ni lweti gi ok moro yuko jamno gi nyala. Forowere, wach mar pesa no tinya kita wi, koro ingen kila ng'ato ngi gimoneno. Ka in neno ni pesa emanya tiyoni, to ber, lakini giminya king'e siasa. Dhogi to nyaka koni, nyaka ibed ng'at ma dhoge mit, kata ka dhogi ok mit, nyaka inyis ji natin anya timo ni ma. Lakini siasa ben gi disadvantage moro. Dhogi nya bet mamit miwuonda ji. To ng'en siasa ki wuondo ng'ato dichiel. To kidog. Dhi dala. Ini dhi adhiya dala kaka mak nyamita wache. Bye.